Kamaro moro mantie jara malolo TV en odiochieng' maber. Ma indien kuku mar wach koranje Fulumbaka. Odiochieng' kawuono wadwa rango weche gweko mag mibadhi. Mabende kinde ka kinde osebedo ka gin gi gweko madwoko chien kaka oganda mawuok e piny mar Kenya. Wadwa rango gwengewa mag Luo Nyanza. Nwaneno ka Juma Nieri ne ogolo oboke kawuok e apis mar Auditor General mabende ne owacho kaka jobura mopogore opogore osebedo ka ok ti makare kod omenda mawuok e agulu mar CDF. Wadwa rango ni to omenda nieri konego konyo jopiny to itiyo kode e project manyawawa namo. Arwaki e studio. Erokamano Nyamoso Gandawa. Nigwara mogi kamora moro montie nyinga endo Chado Orengo an wuod Kisumu County. Erokamano nya Orengo arwaki e studio kendo goni erokamano kuom biro. Geno ni in bende ing'eyo weche mag mibadhi. Wach mar mibadhi kone kod kocha mibadhi e sirikal maduong', mibadhi e sirikande mag gwenge. Sani eri koro ne Auditor General ogolo report kaka jood bura mari ok tin ne 273 osebedo ka tiyo kod omenda mowuok e agulu mar CDF e yo mane kare. Wach mar mibadhi ni rubro wache nyaka kara. Aparo ni wach mar mibadhi kaka sebedo ka wache studio kae Jeff en ni gima onge go en telo. Yes. Nikech waseneno kaka mibadhi osebedo ka timore. Mokwongo kwa wache wach mar CDF. Yes. CDF ka wang'eyo maber kendo kwa wang'eyo chik ma Kenya kaka wacho. Yeah. Devolution is anchored at one center. Yeah. CDF is against the spirit of devolution. Mano gimane wasebedo kwa wacho ni bana CDF ni Uhuru Kenyatta should tell the MPs first ni onge ya nyalo bedo no golo pesa mar CDF nikech tij mbunge en legislation, representation gi oversight. Onge ka mbunge nyalo bedo no timo oversight to be otimo ogedo choche moke kor gweng, opayo ndara, okwalo pesa moke kor gweng. Pesa kite wakaw gi to waket gi devolution kiti odhi e county government mondo mbunge obed mana gi tich mar loso chike ng'iyo national government gi representing constituencies in national assembly. Ka wanyalo timo mano to wach mar ni we bungo kwalo pesa gi dikoro onge. So mano agulu mar CDF ni ok en gima nego benege tayo. It is an illegal entity. It's an illegal thing. Nikech ka national government dwa timo development e constituency, why should it go through the MP? Why should it go through the MP? Ntie county commissioner. National government is at all levels. County commissioners even if county commissioner is not there, there's a county coordinating office mar national government at the county level. Koro pesa mar national government magidwa timo go development at the grassroots level should come through the county coordinating commission, county coordinating agency or the county coordinating infrastructure mar national government. Magine go nyaka e chief ingeni pod gin gi jogo makata bende wasewacho ni gionge lakini king'io National Government Coordinating Act jogo pod nitie kamano. So wacho ni bana CDF gimoro ni mbunge is also involved. Mano is the same mentality maoneno ka MCS be also demanding ni governor pogne gi pesa moro magitimo go development in their wards. What development fund? What is what development fund, Jeff? What development fund onge nikech pesa de kosebire county tij MCA and timo representation or represent kind MCA ma Kisumu Market Ward. I represent the Kisumu Market Ward titero weche wae kacha. Ka county government timo budget to county bureau consult kodo to wacho ni bana wan kaka jo Milimani Market Ward magi issues wa to county government prioritize to wa follow up kaka gigo tim in kaka MCA wa idhi ng'iyo ni county government otimo gigo I represent wa kacha itimo oversight mondo county government kikwal pesa no mara tijo mobedo elected kaka MCA kaka senator gi kaka mbunge oversight ni matinde okitim kata okitim ni even you can senators bedwani omegi pesa moro kanyo ni kiti mar senator ma senator wodho go korgwe there's nothing like that even you Jeff kajo wanyalo wuok e mentality machon mar ni mbunge ni asegero hospital asegero ng'wase mano tij mbunge ka wanyalo wuok e mentality no to Kenya wanyalo dhi ben the new constitution wacho ni bana there must be separation of government. One gi national government to one gi county government. National government ni gi wings adek, judiciary, legislature gi executive. County government be ni kamano. Koro wawe mondo each of these sections otimono timtije okwa bedo gi issues mar bunge kwalo pesa mano mokwongo nikech CDF onge constitutional anchoring okobedo anchored motegno a constitutional dispensation marwa. So that's the problem. Koro ineno kata mbunge ni kode kanyo tena na avenue mouru bribe go wabunge mondo konye kata kodo kwalo pesa more national government wabunge koro dhi mos nikech bobo gi bana kudhi mateka yenyata dhi golo CDF. Iwinjo Jeff? To kawa golo CDF no ineno kata mana political competition at the constituency level. Dhi bedo very fair nikech onge gima ng'ato dhi wacho ni CDF ni an gi CDF. Ji bede gi equal political grounding to ji campaign to ji yiero on the basis mar gik moko adek magidhi timo legislation, representation gi oversight. Ntie wabunge moko aneno kata king'iyo gazette ma kawuono nyinge king'iyo an ga Kisumu County I must talk about MPs ma Kisumu County gazette manogol juma mokalo this thing around Sunday something like that king'iyo Standard
ne giwacho ni giketo list mar wabunge kanyo. An ing'eni kana adhi kanyo takuonga ng'iyo mana Kisumu County. Vere yode. Ayudo Kisumu County, ng'ino jawa marach. Kadhi ayudo ka Seme ni kanyo. Mbunge naonge kanyo. Ayudo ka Seme ni kanyo to gi Nyakach. Aduma ni kanyo to Nyikal ni kanyo. Koro penjo bana, kata wabunge wage bana. Uje manade. Iwinjo. That's why I say ni kajo wanyalo understand. Mondo wuogi nikech ng'eni corruption, Jeff. Corruption nyaka bed fought from the mind. Wachako fight corruption from our mind. Ni bana tij mbunge nango. So ka mbunge bire kor gweng to kokwae pesa. Gimoro Nyikal wuotho gi pesa ni kako dwaro en motimo gimodwaro. Aduma timo gimodwaro Nyakach gi pesa ni. Should not be allowed. Kwa ka pesa ni totere county. To ji mang'iyo ranguma, for example kaka Kisumu County. MPs ding'iyo to bana Nyakach, ang'otim Nyakach. Iwinjo, one gi sub county administrator. Lakini mbunge be dhi wacho ni bana an kaka representative ma Nyakach. Ere gima county government timone Nyakach constituency. Iwinjo bana. Ere gima Kisumu county government timone Seme constituency. To tiyo gi MCS makanyo. Then kata mana control over corruption dhicha godok chien nikech everybody will be focusing on ng'iyo ni accountability ni malo. Ranga winyi maber kata kiwe mano kawe mar jod bura mar agulu mar CDF ni governors bende nyaka no year 2013 ka agogo pong pile episode ta general igole wach. Pile gibedo samon iluongo gi Senate committee kaka gitiyo kod omenda. Kare mibadhi ni en kamora mora. Mibadhi ni kamora mora. Adwa ni ngi last week ka migosi Raila Amolo Odinga nyocha ni Homa Bay e rapar mar migosi Jeno Kajwang. Ineno ka jo Homa Bay no jaure ne awiti kabisa. Nikech what do gima national leaders understand? And when we talk about national leaders, man talk about Raila Odinga, Uhuru Kenyatta. I don't think gima national leaders understand ni bana. Devolution ni gima thine mawango. One kaka jo Kisumu County, devolution no is so important for us. Yes. It is so important and we are not going to keep quiet. Kaga wana pesa mukelo mathin Kisumu olago. Iwinjo. Ewe wacho ni bana, ka devolution wanyalo ya ni wawe uru jo piny. Mondo team focus nikech jo piny are going to start asking MCS ni bana in kaka MCA marwa we yieri kaka Milimani Market Ward. What have you done to us a county kanyo? Ang'o mitimo mondo ensure ni corruption maranguma kata rasanga kata weti kata bado bedo blamed for. Ang'o misete mondo chien. Wan kaka jo Milimani Market Ward, how have you represented our issues? Issues magi mitero kacha. Wan kaka jo Milimani Market Ward, ere policies ke chike nikech tije legislation ke chike misetere bunge kacha mondo reduce weche ma corruption both nationally gi county nikech kada wana bunge maro ka Kisumu Central Coast wapo penjo keno bure ni bara in keno bure nyaka ne wieri chika di misetere bunge okodo ni ngiso ni isemiyo nyithinda par basari mano tij governor wado ni ngiso ni kaka bunge ma Kisumu Central chika di misetere bunge ma affect Kisumu Central ere kaka ise represent issues wa ndara mariche Kisumu Central, lighting mariche Kisumu, gig mariche Kisumu Central kasi. Erika kiseteru gi national government. Iwinjo, gi oversight. Uhuru Kenyatta ka kwalo pesa wa Nairobi kacha. In kaka mbunge ma Kisumu Central. Erika misetimo in terms of way parliament, in terms of chike, in terms of kelo koko. Mondo corruption mi kwalo pesa wa national kacha odok piny. To waduoge county bi wapeni to un MCS mago, MCA ma Milimani Market, MCA ma Kondele, MCA ma Railway Ward, MCA wa Nyalenda, un kaka MCS wa. What have you done to ensure ni governor okomiso create pesa maro mokelo mar devolution. So corruption must be fought from all spheres. MCS ge kiore no kana wuoko di chira wala chana no wacho ni kage tiyo tije gi maro basa tije adek magen godo to wasinyiso ge pile kendo ging'eyo. To wigi wil kata wanyise ge kata ka gibiro kai biyo ge moko ipenje tije to ebo. Obokore no dwagero ndara. Kuri penjo ndara tironye ngado ba. Ogeyo di tije erago. And ye bado na kuwe kaka jo media. Ube jogi ko biro studio kama untie kai. We uru wege wene giro dho wach kai ni osegero cho, ogero ndara, okunyo. Tabi ni kunyo mano tiji MCA. Mano tiji MP. Nyojo winyo ka MPs moko ndiko kodwa gero skunde, skunde tigero nade. In nga, mbunge tijo gen gero school. So kwanyalo change mentality mar piny. And marwa as a society to understand gimomiyo corruption dinyi meoteka yeni, there's a lot of confusion in roles. Yes. Iyo ka corruption otimore NYS okwal kata 6 billion. Yene waparo 900 million. Gini en kata 6 billion mokwal. Tiwinyo ni mokwongo defend ng'ane Murkomen. Ma senator ma tijo nego be no defend pesa wa. Ng'amokwongo defend ng'ane Adan Duale. Ng'amokwongo defend ng'ano en mbunge maro ma Kisumu Central. Mokawo Iguru. Magi dhigo ni bana NYS konyo ji gi defend corruption matimore NYS kanyo. We must be honest.
ka wabunge gi nose defend Anne Waiguru. Yes. Chiema koro Anne Waiguru case no uru kendo gibalo Anne Waiguru ni bana inje kuba. I think to un kara what were you defending? That's why we must ask our people about what is the role of everybody. What is the role? Is the Ethics and Anti-Corruption Commission? Yes. Gintiji is very minimal around investigating, recommending for prosecution. To corruption, okinya bedo fought through legislation and prosecution. As if when you need corruption, yes, laws and policies are there. Corruption can only be fought through political will. The political will, nyakwe bedo ni wanjo Jubilee kata wanjo CORD. Adwa ningi MPs ma miario gi prabedo dek ma nyingi gi no wuok ga Sedgwick mokalo e wach kuo mar CDF. Ne gin jo CORD. Giriure. Ne ntie jo Jubilee gi jo CORD. To ntie jo CORD, to ntie independent, to ntie gimoro en changanyiko. So nyakwa ni bana corruption is affecting all spheres of our society. Yes. Kingio counties mag CORD, ntie corruption. Kingio counties mag Jubilee, ntie corruption. That's why as a society nyakwa ni bana corruption nyakwa kete mokwongo in our constitutional dispensation. Wani bana constitution wacho niya, ntie separation of roles. Mbunge tije nango, MCA tije nango, governor tije nango, senator tije nango. Kwa nyalo separate those roles mokwongo. Yes. Then we chako on a good footing. So wawing bana fighting corruption, kingio kata mani counties, jimine no kasani fight corruption mateka enyagi. The only fighting corruption nikech koro gido chung governor. I don't mean example. Nyoti winjo ka Jakrangum for example Kisumu County. Owacho ni bana ngama koro do chung governor, ginji mane gimio tender moro mo supply kata yedhe motop e hospital. Koro gi fight corruption man nikech koro gido bedo governor. Kede Siaya, orengo sani fight corruption nikech ango? Nikech do bedo governor. Nyongo sani fight corruption nikech do bedo governor. To nyako corruption obed lweny mogoyo pile. Kata kido bedo governor, kata kido bedo governor. Gigoe mondo gikony jopiny. Gigoe mondo jopiny kikla. Gigoe mondo gikony jopiny. Jopiny onge wachne. Gigoe nikech kore na agenda mar campaign. Koro jopiny gino inga ikadho kodu. Jopiny oinga minyono kidwa idho gorofa. Kose chopo malo ting'iyo gi kamae. Is corruption? To onge gima itimo. Because corruption nyaka go away from an integrated side. To gima important corruption ka Jeff. Gima very important corruption ka. Nyote winjo kama Migosi Uhuru Kenyatta. I was not in the country. Ko na watch a live stream. Na watch news. I winjo kama Migosi Uhuru Kenyatta. President. I don't understand. The president is the commander of chief of the armed forces of the Republic of Kenya. Yes. Ngani kusitingo bare no dona tim nango iparo ni kata Uganda atako what can you do kat koro Kenya ka internally emosewa tani kora tim nango ogo bade piny Matiangi gima goa ji ariyo makata onge executive powers nyocho clean corruption in Ministry of Education kai president man gi executive power gi cartel of corruption around him wacho ni bwana odwa na tim nango wadwa na tim nango nikech osiepe ma Waiguru manyicho yere ministry manyicho riem sani koro dwa chung Kirinyaga nyimege gi obedo mentioned joma ni imiyo tender a ministry. Even Jeff. Wade gigo siepe ni mo ne jogi duto nonro. Nonro manade mitimo. Fwenye to ngama ne gima kosa mondo oketi. Adwa engineer. In Jeff nyingi dak no wuok list no. Adu nyinga to de onge. Nango. Jomane nyingi gi owuok. Nyingi no wuok nango. Nyingi no wuok nango. Iparo ni ichich kod. Ichich kod ginango. Ichich kod ginango. Gina chich. Nikech ne gin kanyo donge. Ichich kod mana kein kanyo. So and so long as that's why always my principle is nibana nyingi ko luonge what corruption step aside nikech onge dakne luonge nying William ango mi nilongo mana Waiguru gi Kabura gitingo pesa gunia so corruption president oknya wacho ni onya fight corruption ni onge gimo nyalo timo nikech maybe EACC temo to EACC ketemo to koro idwa mako kata nyamin president do mani inyori domo yene yamake ili make nade president poko adwa mi a good example Jeff Kibichu permanent secretary mare interior court noto sentence in 3 months in here ne wacho no podo okoyie gi ruling ni wacho yodwa ni podo ochako winjo to nebe ni Jeff emo make wach moro mathin mobe dikoro podo wacho ni mar Jeff no bwete teremos ko yudo ka buro mar ne marach to do wacho ka inie iwinjo court kose wacho ni ma ticket iye koro wuoyo ka in kanye ingene ya Kibichu is a convicted and convicted and no could be investigated sani court say develop evidence man is already convicted ingene sama court say make ruling Jeff is already a conviction so ene go be no wuoyo ka ne jela koro wachne wan joma ne oko emwa konye ni ngano be nyocha dhoge mobuoth matin monero lakini ene go be no wuoyo kan kanye ei jela. That's why we are saying in Kenya, what we are missing in the fight against corruption. And Attorney General, give Muigai and cousin president. Even you.
bedo nen cousin president is already a role of conflict. Nikech king'iyo kata kako sebedo ko handle cases ge, kata ICC, gi other cases mosebedo ko handle. Ineno ka entiye mana defending the status quo, protecting the president. Ang'o. Yango wacho ni bana, kwadwa ni Kenya dhi nyime. To nyakwa ng'e ni bana, jo Kenya mara nigi opportunity, kendo nigi ability, mar kawo leadership position, kata ko ken wuod Kenyatta, kata ko ken wat Kenyatta, kata ken ng'ata. Iwinjo bwana? So that we are able to say ni bana, corruption, nikech Jeff adwa nyisi niya, ka in president wadu moro luonge corruption. Okibidhi ne matek ahinya kaka inyalo dhi ne ng'at machielo. Wacho ni bana, kantie conflict of interest aina. To miyo fight against corruption bedo matek. Winjo kaka president wacho ni odwa notim nang'o. Nikech ng'amo bedo mention kanyo to nyamin. Moro mo bedo mention kanyo mi niwe guru cha be joge. Nowacho ni osegolo omenda duto, ogolo omenda ne DCI, ogolo omenda ni EFCC, ogolo omenda ni obila. Orengo keto wacho no. Ang'o me koro wacho ni jogi eri apiso rita general Benitien. Wacho ni to kare an koro urwani ati amidu ang'o kendo. Semi unyaka mondo kedo kor wacho. Jeff, kane wayiero mondo kedo gi wachni. Kane wayiero Uhuru. One of the Jubilee manifestos and there will be no tolerance of corruption. Yes. What did he mean? Bad. What did he mean? Nikech ngeni kata mana Kibaki government was giving money to Jomi Wachogo. Money is a normal giving institutions government institution money is not president should not brag niyo ge pesa, because that is any annual budgeting process will budget for all government institutions. So president of Kenya wacho na sema miyo jogo pesa. What we want from Uhuru Kenyatta is strong, focused non-tolerance to corruption. Nikech corruption mi wacho Kenya kae, corruption every year matimore work around him. Ministry of Health winjo nitie corruption. Ministry of Education kane pokine ne winjo nitie corruption. NYS gik matimore gi no chungo. Ochungo nade? Ochunge nade koro sani en dwa kete governor. Ka nyoro nyocho kito Martha Karua dwa chung. Poko wacho no dwa kete. Odwa kete governor. Show interest Uhuru poko wacho ni an kaka Uhuru achungo. Poko wacho. Iwinjo je. Wabejo mo wacho diere. Yeni mriambo mar ponde gik moko ni ngane poko wacho ne mo ketho. Poko wacho. Let us just say ni bwana president of Kenya. Oketa kira ni bwana jimo medo mention the corruption go te. Yes. Should not be given current nomination in political parties because they control these political parties. Corruption, we are not going to fight corruption by being nice. John Pombe Magufuli is winning the war against corruption in Uganda. He is not being nice. Imagine karamana Kenya ka Uhuru Kenyatta okunyagizo wanotimo gimoro tiwinjo ko lungu cocktail to jo corruption giteni kanyo gine magi madho wine jima nyingi gidongo na oking'iyo ja formation mar secretariat jo corruption madongo gima ni kanyo jima nyingi no luongi cases gi. So Uhuru cannot tell us no fight corruption ni onge gimo nyalo timo to ene moneno ka corruption dhi nyime to onge gimo timo about it. That's why we are saying the only problem on go Kenya kai sani momiyo corruption odhi malo kaka entin is lack of leadership. One leader man does not know where we are going, does not know what is happening, does not care about what is going on. Kenya to eno kama mane mone kumenewa ka eno ndamu ni Kenya ko record wane mwaka usiling probiji wabolo ni obila ini makoma kigigati katani ni overspeed or ngibro golo miario more mi obila kanyo wan kaka jo Kenya okang mane mone kumenewa ka mondo wetie kwache wan kaka jo Kenya okang mokwongo mone go ni accessing government services all over the world. Yes. In government offices it always takes long. Yes. Nyaka first of all we learn to do things in good time. Ingejo Kenya actually know that of things last minute. Last minute, so what do we work out shortcut on everything. Can we learn to plan ourselves so that we do things in good time? To understand government processes take time. Do we allow that government process to go on to other services model? To kwa kero no do shortcut will never go anywhere. I can give you two examples of my friends who are recently arrested for overspeeding. NTSA giketo speed camera chato gi manipulate gino. Yes. To gimaki. Jogo stood there. Yes, they manipulate the speed governor. Koro giwacho ni bana Jeff, you are running at 140. Tingen ti geche moko matinde minyalo keto auto drive. Iwinjo. Kisekete to koro ringo kata mana at 80. Koro konya kadho 80. So giwacho ni riembo at 190. Tiningen ni riembo at 80. The most problem with most of us is our police use a market to start panicking. Koro ni boss to saidiane. Karmondi stand your ground so that if you because kata manako maki ni overspeed. Yes. It's not a criminal offense. You cannot be thrown in the cell for doing that. You just record something in the court, TV go find to itigo kamana. That's why I think Kenya should also start accepting ibana. Inya go through the whole process of the law. Inya go through the whole process of judicial system. Komaki, just take it, record. They just record you. They'll not arrest you.
You cannot be arrested for a traffic offense. If the Nickney charge sheet, to kin to chulo can find to the court. That is simple. But most of us think police mean to weka ndani. Okunya weka ndani where? So most of Kenyans also still don't know their rights and don't know what to do. So they get fumbled. Give work nika police market. The only way to leave this thing is to jack off money. Yeah. So it's a way of also our society learning what are our rights. What can we do? Erigi monya lote momondo keep police frustrated. To mogik, very important, is about elections. We must ensure you elect people with integrity. Okwanya elect people with integrity. Ka the first thing ma Jeff obiro ira ni dwechu. Tenyo Jeff ni gonya. Ka Jeff osegonya, Jeff koyere nyako recover pesa manogonya gocha. Nikech ongeo that position. Our people nyaka ngeni bana kwadwa yiero ji. Wayier ji on basis of what they can do, not on how much they can give us. Nikech kwa yiero ji ni manyalo gonya, to mano to ka gisedonjo kacha nyaka recover pesa. Sani we are going to elections in 2017. We have more than Jubilee administration is the government has got the highest number of scandals ever since Kata Manandalo Moi. Scandals were not as many as Kata Jubilee. To Kenyans mokontie based on their tribal inclinations and tribal mobilization. Por gidi go to the Jubilee. And you see, Kenyans must unite against what from saying about one on this year, 2017. We must agree about election is going to be against one issue only, and the issue is going to be corruption. Kawa nyalo wacho mano kaka jo Kenya to wadhi timo kaka jo Gambia no timo. Yes. Mwa golo dictatorship. Jo Uganda be ko timo kamano to gidhi timo election magi biro change sirkal gi. Jo Rwanda nyalo timo kamano. To wan kaka jo Kenya on this issue of corruption, aparo nego be nuwa golo sirkal ju mondo wayiere sirkal machielo. Be wateme nga machielo. Mabe ok nyal wabro golo. But on this example, mar Jubilee has shown us they are not able to do it and they have failed. And they must go home. Awinji orengo Kenya, awinji okang'eyo kamano nyalo timore. Kajo Kenya nyalo biro Kenya kwa wachini kuro wadwa go kura based on issues. Nikeche kinika kinde wanjo Kenya wasiko manane ngani wuke dhodwa, ngani okuke dhodwa, ngani ogonya, ngani okogonya. Kama kunyalo rumo, to penyo mar Kenya wanyalo dhi nyuwa mabere kod weche mag dongruok. Goriti ne oganda. Ero kamano ni kwa Ramogi kamora maro muntie. Wasebedo kwa wacho mibadhi. Wasewinjo ka wabunge gi jochung' mang'eny achung' moko osedhi mokaw nomination papers gidwa chung' e gwenge wakunde montie moloyo Luo Nyanza. Wadwa ni ung'igi ugo gikogno mondo yiero mwadhiye mawang'ni obed yiero mwadhi yiero joma nyalo timonwa gimoro. Gima dwa ni jodala wong'e ni kidwa yiero mbungo bede joma nyalo timonwa gik moko adek. Ngama nyalo represent constituency maruno e National Assembly. Representing tiene no kao issues magu to utere National Assembly. Ngama nyalo timo oversight on the national government. Oversight for us gima duong' mogik en ngama nyalo gore lweny mar mibadhi e National Assembly. To mogik en ngama nyalo timo legislation. Ka in gi mbunge masani to dwano yiere to onge bill mosegatere parliament for the last 5 years. Ngano ok nyatimo legislation. Nikech legislation is basically ndika concept idea tidhi e parliament until legal drafters madhi konyi ndiko bill. So golo bill is not miracle. It's not kingiyo jikaka Sakaja produce chikadi ariyo. Iwinjo ntie wabunge mang'eny to wan koro ni onge kata ng'aw tere bill moro kata mana independent bill kata mana personal members bill moro motero push mobedo chike Kenya. Koro nyisa chiel. No. Kantie ting'isa ma to kang'eyo nikech asebedo ka follow gig. To kantie Luo Nyanza MP moro manyiso tero bill moro mokadho. To inyalo ng'isa nyinge. Aparo ni onge. Link aparo ni ngeni onge. Kisumu Central. What do you mean at Kisumu Central? Kisumu Central endalawa. They watch today idwa di chung. Na wacho kanje. Ne oganda wacho idwa chung be kana penyi. Oganda wacho chung. Ibro nyiso gi do woko ka ichunga ra ukichung. Jadalawa ma Kisumu Central podan kodu. Kochopo samakare to abro wacho weche Kisumu Central gi weche Kisumu County. Sapo kochopo. Jeff. Haya, awiji. Kisumu Central onge gima wacho. Ging'eyo na to wanu wakia. Wanu wakia. Gineno TV. Kisumu Central ka wacho kama to ging'e gima wacho. Koripondo, haya. Kata Kisumu County at large. Onge wacho. Unaponda chieng' moro ka ochopo ibro wacho. Onge wacho. Fano len kukuwacho wacho koranje fulo waka korore. Ero kamano. Yes.